Koro gokinyi no ka agents osebet lakini wan IBC with or without agents twatimo yiero. Iwinja Victor? Wan gu mandate and articulate 8 matimo yiero mathuolo. Koro ka agents nitie to ber. To ka gionge to wan nyaka tim yiero tarik 9. Koro gokinyi no koro waelo. To walando. Nika mantie no. Iwinja? To koro maka iluongo ni seals watimo sealing ni boxes gite. Koro nikech thuolo e matin to onego benwa seal gite to presiding officer en gu book mare ka. Iluongo ni polling station diary. Koro o document gik moko te matimre station ni chakre saa 11 okinyi nyaka saa mobro tieko weche mag yiero gotieno. Aneno ka seals gin nebni moko kanyo. Yes. Magi ngiso nango? Magi gin seals mag IBC ma wa document gin serialized. Ma ng'ato kinyal biro gumare moro mogolo kamora amora. Ma maybe Kisumu Central ok nyal yudre Tharaka Nithi. Ok ginyal yudre Tharaka Nithi. En kaka koro serial ma en makende e Kenya mangima. Onge machal go kamora amora. Ka koro wasetimo ma kwa watieko ma to koro an kaka presiding officer pango joge station. To koko kacha kapok oromo saa 12 to lando ni ma en polling station iluongo ni Ukwala Primary